en pira motere Narok ni igni mokadho go gor ne ok goche pe moko ma ivi gi gor ne gocho mana Nyayo gi Kasarani kodhi marache nyato wanyalo dhi kata Bukungo ne ok goche nikech pok olos pabno nyiso ni standard wano dhi malo kabisa to kata standard nikech jera ma kogalo ne bire pab ma ka home team ka team or home team gini kata thika base chimoko ne ok goche ni nyalo nyaki many mana either Kasarani kata Nyayo kata City Stadium to sani koro nikech standards odhi piny jera ma kogalo be ok bi e pap mang'eny emomiyo tindi yudo kinyalo tero ibolo e pap mora iterowa Kericho tinde apani wagocho kata mana Sudi Stadium mani Bungoma nikech standard odhi piny te dhi piny mar standard no ni nyiso ni nyaka joherawa be ok bi e pap mang'eny emomiyo iterowa to kidhi ng'iyo mpira ni sani en 50-50 nikech mage sani king'iyo to these are Kenya's two biggest teams biggest teams nango biggest teams nikech king'iyo league ma Kenya kae for the last 10 years kawuono wan e 2022 kigole from 2011 oselo league ni gi timbe ariyo gi kende Gor gi Tusker kende moseloyo league 2011-2012 mano Tusker 13-14-15 Gor 16 Tusker 17-18-19 19-20 Gor 20-21-2022 Tusker koro magi timbe kende moseloyo league e Kenya ka ema keto huma gi malo ni magi timbe madongo e Kenya FC Leopards nyalo wacho ka gin team maduong' to lakini sami idwoko returns niere kono uru opiche museloyo kata trophies museloyo to yudo ni Tusker gi Gor e timbe madongo koro en mpira ma 50-50 nyakoro mgojo imbe in kod thuolo mar nyiso wani to pachi chalo nade gi tugono madhi bede kinde Tusker kod Gor Mahia inyalo oronwa otni machuoke namba mar 2 kata Facebook page wa Manti Live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV KE, Twitter mara @James Opondo Senior @Tom Bwana, donga yule makari? Correct. @Tom Bwana @James Opondo Senior. Bene nyalo gocho no anyiswa ni to pachi chalo na neno ko pira ni the chalo na de odichi maka wuono. Tom ka wangiyo kocha manobiro e club mar Kogalo, Andreas Pius, noyudo ka team nok team maber. To okawo nyithino mapod tindo kokete team iparo ni broka thuolo malach mondo mi Kogalo obed kod winning mentality okada no kawo nyithindo matindo kete team onge option nikech wabedo banned from signing okwanya sign releasing wanyalo release to okwanya sign jatugo koro coach mora mobiro nyako tima na gi resources moyudo kanya kodonjo youth team emomiyo kara joma nokelo wach youth team gi noseneno mbele ni hali nyalo bedo matek man to penjo ni biro kawo thuolo maromo nade mondo jogi tiegi chak ng'iyo mondo gichak go mpira nyalo kawo thuolo mang'eny kabisa kendo an ka pacha wanyalo kata dhi piny kabisa to dhinwa piny no can be a good thing nikech sama okethore e kinyalose ok nyalose ka wan malo nikech kata mana biro mwa win league kaka sekwan ni wa win leagues mang'eny chakre 2013 ose win leagues mang'eny kabisa molo team mora Kenya ka en ni no chak lose 2007 8 9 10 kabiro kamano nikech 2003 4 5 was our worst moment ne wadhi piny kabisa dhinwa piny no emomiyo inyalo ilose mana kose kethore koro kethruok mwa kethore go ok ni kethore marach like anyway by our standards wa kethore marach to sani kinyalose king'iyo patience mwanyalo bedo go nikech johera ma Kogalo be sani ok bi e pap mang'eny miyo jotugo bedo gi thuolo mar gocho that can be a good thing ne jotugo nyamiyo gi thuolo mar gocho nikech pressure moro mar johera ma Kogalo gine pap mang'eny cha kar romb gi cha manto kata jatugo maber manade inyalo bedo ka gik moko ok dhi ni maber koro jotugo matindo mokete ma humbgi ni piny manie team go
sani sagi mar thriving nikech gin ga mix of experience. George Blackberry gin sani pap gocho mano nyalo miyo jogi experience moro maber, nyalo miyo ginne kaka ginyalo tiegore e tie joma nigi experience. Nyakoro mga jo ng'adwa ne monda nyisi lineup mar Gor Mahia Kogalo. To kapok anyisi lineup to en ni kwang'iyo tuke abich ma Gor Mahia osetugo tuke mokalo, nyocha gidro gi Tusker e alap mathika, nyocha gidro modhi 0-0, ka negigo Wazito gonde 2-1, kendo be negigo Wazito e opira mokalo gol 1-0. Kenya Police nogo Kogalo gonde 2-0, ka Sofapaka nowuok kod Kogalo amodhi 1-1. Nyakoro mogo kiny neno 1-1 e alap ma Narok. Jotugo koro donje pap kama gidwa ni gerie dendgi kapok opira no ochakore e alap ma Olentimama Stadium e county ma Narok. Kendo jo hera ma Kogalo ka in kod thuolo inyalo chopo e alap mar Narok Stadium mondine ni Kogalo tugo nade, kaka jotugo donjo no wang'ia ni to line up chalo nade. Nyakore moga juanga e line up mar Kogalo, king'io kacha goalkeeper Gad Matthews, Joshua Njire, Godfrey Philemon ni right back. Diere ndalo mano go opira chani luongo ni jadiere Ernest Wendo Alpha kod Austin, jaloyo en Luasa Sando kod Blackberry. Tom, yes. Ki ineno lineup mar Kogalo no, Kogalo be nigi thuolo mar yudo loch e tugo ma kawuono ni? Wan gi thuolo nikech king'iyo George Blackberry nigi record ne ber gi Tusker ni. Wan gi thuolo nikech wan kanyo gi Ernest Wendo midfield, jatugo mosebedo, in fact kang'iyo squad ni Ernest Wendo is the longest serving player e Gor kae. Weri gi George Blackberry nikech Blackberry osebedo ka dhi to duogo, lakini ng'ama osebedo consistent kae, the longest serving player sani en Ernest Wendo. Koro nyiso ni osebedo gi experience maber e midfield wakanyo ma onyalo bedo ni omako diere wa maber kabisa. Dhi nwambele Sando no to be okan kode gi chira inya kabisa. En mani one situation mwantie ni kaka watim matek, lakini manager tu kwa mwango, manager loyo wa mwango. Wasebedo gi strikers mang'eny in the recent history mwaka ogo leagues ding'eny. Wasebedo gi strikers moko maoko manieka Sando ni umben mana ni okolo. Mane humbe kai. Okane, he has everything to prove us wrong. Koro mane chance ne to show up against a big team Tusker kamae. Jomanyalo kwano en mana Luasa nikende, Blackberry, Ernest Wendo, Austin be temo prove himself a team kai. Uwok mar defenders ariyo e club mar Kogalo, king'iyo jatugo mano wuok kodhi e club mar Police, Momanyi giri jok mano si wuok kodhi Shakava mano wuok kodhi e Police, jatugo mano dhi pinje mako mar Sweden bende. Ing'iyo ni Kogalo ne onge kod thuolo mar kawo jotugo maginyalo keto e tugo, to gisebedo bende ka gitugo gi lineup makoro Andreas Pius oketo ni, gisetugo kuom thuolo malach. Iparo ni wito jotugo kaka Shakava giri nokelo fungruok maduong' e club mar Kogalo e defense. Wuok to be onge tabu ahinya. Tabu mabiro gi wuok nikech jotugo to wuok ga pile. Nitie club jotugo wuok to donjo, moko wuok. Tabu mabiro sana gi wuok ni gi wuok e sama ok wanyal reinforce. Gi wuok sama wan gi ban mar FIFA. Ma ok wanyal sign new players. Mane shida mar wuok gini. To nikech koro waonge kaka wanyalo reinforce. Mane mama wacho ni en opportunity ne these newcomers mondo odonje fuok ma jogo keto. Momanyi gore moloso Momanyi. Kwa gole kaka Mega Homeboys, Momanyi was a nobody. Shakava wagolo kaka Mega Homeboys 2014. Goren platform maduong' ne jotugo. Nikech ibire gor
tech sana Kenya kai tech monde goro sign jatugo ma is already big in another club. Jatugo duto mabire gor biro to miyo gi a platform maginya loso go nyinggi gibedo go malo. Koro makose donje gore ka jinene nikech for example Michael Olunga ko donje gor ko Tusker. He was a nobody. In fact, kwa sign in 2015 ji penjore ndo manga mabedo sign nikech no biro replace na Danny Serunkuma. Namane was a legion, was a god at Gor Mahia. Kori biro ni no longer. Who are you? Then Goro mi Olunga platform, Mulunga nyalongere. A few people, jimaten sane manonge ni Olunga, Thika, Tusker, ubire Gor. To nikech ne okolo mangeny kuonde go ji ne okiai. But kodonje Gor, koro Goro miye platform, monyalo ng'ere go. George Blackberry gini. Ko high school ko donje goro mi platform no jatugo manyalo wacho maybe was already big a club mantie Boniface Oluoch ko Tusker ko bire gor mano kende jatugo tek sana mondo gor o sign jatugo manyinge ore mahumbe ni malo already a club machielo kikele gore ma mi platform mondo ngere ka pokwadhi wang'ia ni to Tusker chalo nade kata team no mar Tusker timo ng'ageri nikech ng'eni kacha bende jotugo machon mako galo be nyaka yude club no mar Tusker. Wadoni wawinje ni to Milton Girika ni lap ma Narok Stadium kata ule Ntimama Stadium gin gi patch gi bek joko galo ose donjo e pap koso pap chalo nade podwa manyo Milton Jaka Black kagin gi bondo mondo ginyiswa ni to chalo nade ote machuok ma uoronwa ariyo adek auchiel no Evans Wudu Genya wacho ni akwa ne Gor Mahia loch mararia an Franklin to adwa tugo chango no kangeni mano to ango modwa wacho odwa donjo shabiki.com nyakoro mgoja adwa miyo tom bwana dakika nyiri machuok mondo nyiswa ni kidwa donjo shabiki teo itimo nanu nikech kuna neno ka pesa otimo cathedral shabiki.com kai nikech kata tuke maoko e pinje maoko neno ka pesa chweka maratari Tom pesa chwe kabisa shabiki.com kawuono nikech tuke ng'eny sana gitugo mar Gor Mahia versus Tusker nitie shabiki.com idonje shabiki.com ilieko tugo ni Gor Mahia nigi odd mar 3.0 Tusker nigi odd mar 2.5 draw and 2.6 markets mang'eny benie kanyo idonje shabiki.com ioro nying ma indiko ni join tiore ariyo chiko nono auchiel adek 29063 idonjo kanyo titugo inyalo donjo yor mbui be www.shabiki.com idonjo kanyo ti download app mar Shabiki kata kok idwa download app mar Shabiki idonjo kanyo titugo tuke ng'eny sana to kata ni pesa midhi loyo tugo no kende kawuono kaka Saturday Pasaka nitie gimore shabiki.com ni msimu wa simu sam kitugo gi pesa ma 100 shillings kadhi mbele in gi chance mar donje draw midhi loyo simu nitie ma shabiki.com chiwo koro donje shabiki.com ilo tuke nigi to nitie mich moko be mabalang ma shabiki.com chiwo nyakoro moko jong en thuolo mar donje shabiki.com ka in gi 500 moro kata mara naseketo kanyo no ka kelo na pesa malongo manyalo dhi manyo go matumba boye bojiko Facebook bende wantiere live kata achiel nyakoro moko jong anoint week kibs wacho ni oko maber ne Gor Mahia one Brivian God bless Gor Mahia Tusker must fall nyakoro moko jong adwani monda adhi achiel nyaka lap ma Ole Ntimama Stadium mondo wane ni to pap chalo nade kacha wan kod Milton Jaka Black kod Abondo Ramogi wantiere achiel kachiel e paw tuke ma William Ole Ntimama Stadium e boma ma Narok kama kawuono tim mar Gor Mahia goyo tugo mar ligi tim mar Tusker gin timbe ariyo ma bende laro simbo mar lig maduong' ma pacho ka kinyalo paro juma mokalo Gor Mahia nogocho gi Tusker e paw tuke ma Thika kama ne gidhi amodhi an iluonga ni Milton Ochieng Jaka Black wan ka gi nyawadwa nyinga Captain David Bondo erokamano ahinya wabro wacho ni matin kaluwore gi bedo ni saa bende dhi mang'eny kendo ikruok nitiere makare mar dhi nyime gi lendo mar adhulani wabro kelo ni achiel kachiel kowuok e William Ole Ntimama Stadium e boma ma Narok. Captain Bondo, tugo mar Gor Mahia kawuono gi tim mar Tusker, geno mari en ang'o e tugo ma kawuono ni? Mokwongo Jaka Black
agoni erokamano. Wabiro yudo ni tugo ni eri odhi bedo matek kaluwore ni timbe ariyo gieki gin timbe ma osebedo ka tugo to gichalo timbe mochare ahinya. Kaluwore kod duoko mane obedo e giko dera mokalo, ibiro yudo ni Tusker ne oyudo gondgi extra time e dakika momedi. To mano ero Gor bende noloyo gondgi e dakika momegi. Magi gin gonde duto ma ja kudho Thothorio mane ochung ne tugo nero mano Antonio Ngwayo noketho oko. Kopogore kod mano ero e tugo mane gigo mogik motelo ne mano, Gor gi Tusker nowuok amodhi achiel kuom achiel. Ma nyiso ni odiochieng' ma kawuono ma en achiel kuom tukego eko matek mogik. Kata kamano wageno ni tim modhi onyiso tugo maber nyalo wuok jaloch. Inyalo paro ni nyaka sani tim mar Gor Mahia osegocho gi Tusker ndalo 92. To nyaka sani Gor Mahia oselo tuke 37, gisedhi amodhi ndalo 27, kaeto bende oselo gi ndalo 28. Mangeche ni kwan mar gonde ma Gor Mahia bende oselo Tusker nyaka ne gichak gocho en 101. Tusker oselo Gor gonde 91. King'iyo statistically Gor Mahia ni malo mar Tusker. Mak mana ni sani jogi duto laro thuolo mar ka osimo mali. Kapo ni Gor Mahia olo tugo ma kawuono, gibiro dhi e thuolo mar 2 tok Kakamega Homeboys. Nikech gin gi tugo achiel ma bende gisego piny mar Tusker. Ka gigo mar 24 kawuono, ngeche ni gibiro dhi e namba 2 mar Homeboys. Iparo nade Tusker nyalo bedo ni nigi mpango moro mar tamo Gor Mahia loyo? Adier makende nyoro kanu wachopo kaeri iyudo ni ne watemo loso kod japuonj maduong' mar Tusker Robert Matano. Kata kamano nodagi mondo mi owach ne jofwambo ni to opango ang'o, ochano ang'o odiochieng' ma kawuono nieri. Mano samoro nyiso ni gintiere kod paro moro ma giiko mondo mi gidhi giyud loch tugo ma kawuono. Machalo mana kod kane pok gigocho kod Gor Mahia tarik 8 dwe mar 7 higa 2021, mano higa mokalo ne giloyo Gor gonde 2-1. Bende nodagi loso kod Gor Mahia gi jofwambo. Ok ang'e ni bana rieko modwa tiyo godo kawuono, gibiro chako yudo ni nyoro gin ne gisedonjo kaeri ma gibiro gilimo i pap. Gitimo rako e pape nyoro seche mag odhiambo kapok tugo ni ochakore kawuono. To pile pile iyudo ni kapok gigocho ga gi Gor, ten tugo mag Gor ma weg budho ok bed ne giga mayot ahinya mondo mi gidonje pap. Koro mae temo nyiso ni gimanyo yo ma de giyud godo loche. To kopogore kod mano, lokruok bende notimo e lineup mare. Anyalo neno jatugo ma bende notemo loyo. Jatugo manoloyo juma mokalo ma bende ne oketh gonde bende onge kawuono, mano Mosha. Mano Shamiki Bwana Mosha. Mosha kawuono onge lineup. Kaito wacha kwang'iyo korka tim mar Gor Mahia, jotugo moko manoko tugo kaka first choice. Kawuono kete lineup. Wang'iyo ng'ato kaka jatugo machalo Austin Odhiambo. Wang'iyo jatugo machielo kaka Yanga Yai Sando. Mago joma nodonjo kaka substitute. Kawuono chak kodgi. Ing'e ni sama ne gidonjo ema ne gol cha yudre mano kwercha. Iparo ni coach notiyo gi viga mane gikelo mar neno ni mondo gichak tugo ma kawuono. Coach ogo kwan ni jogi nyocha kanu wagocho godo ndalo matin manokalo. Samoro gisefwenyo yo mane watiyo godo e kinde mokalo chien. Koro ma nyiso ni nyaka no olok yo modwa goyo godo tugo ma kawuono. King'iyo e tugo mane gigoyo Thika County Stadium kocha, ne gitiyo kod system mar jotugo 4 chien, jotiga 5 dier pap, kaso ne gitiyo kod jaloyo achiel, mano striker achiel. Odiochieng' ma kawuono coach oloko system. Odhi tiyo gi jotugo 4 chien, jotugo 4 dier pap, kaso en gi strikers 2 moketo. Ma nyiso ni obiro ka mondo mi omany loch gi yore duto te. Okay. To koro wang'iya ne kaka ligo chungi sani, wayudo ni Kakamega Homeboys motelo gi point 53. Kaeto iluwe gi tim mar Tusker man gi point 43. Ichako iluwe gi City Stars. City Stars en tim mobiro mapiyo ahinya gi point 42. Kaeto Gor Mahia gi point 42. Ineno ka Gor Mahia ogo tugo ma kawuono, kapo ni giloyo gidhi bedo namba 2 gi point 45. Iparo nang'o coach nyalo bedo nochano ang'o gi Gor Mahia kawuono, nikech ing'eni pod Gor Mahia nigi thuolo mar kaw kata lig kaluwore gi kwan ma tuke modong' gidhi mana tuke 9 kata 10. Iparo ni coach nyalo bedo nochano maber ne Gor Mahia mondo mi maybe gilo tugo ma kawuono mondo mi gikaw lig. Ing'eni Tusker ema nomayo gi lig e season mokalo. En adier Tusker ema nomayo gi lig e season mokalo. Kata mana sani jomoko samoro ng'ur ni samoro goroko gocho maber ahinya kipimo kod season manokalo. To par bende ni piny Kenya nyaka sani olorne ni ok inyal goyo tuke mag pinje maoko. Nitiere achiel kuom jotugo kaeri ma coach Spa sani nitiere godo gi geno ahinya. Maeri en George Blackberry Odhiambo. George oseloyo ne Gor Mahia gonde 6 e season masanieri e tugo mar lig.
kaeto iyudo komiye thuolo mondo mi ogoch kawuono. George Blackberry nogocho ne Tusker, oae Tusker kobire gor, to bende nokuongo wuok e gor kodhi e Tusker kaso chako duogo e gor. E tugo manyokalo ni eri manye gigo kendo giuka modhi nono kod nono, en achiel kuom jotugo manochando jo Tusker ahinya. Kine ochako miye thuolo kawuono, manyiso ni kocho go kwan ni mondo oyud yo monyalo loyo godo Tusker e sama chon. To bende king'iyo tim mar Tusker, gin be gin gi jatugo mar Gor Mahia Charles Momanyi. Charles Momanyi en defender mane ber ahinya e Gor Mahia. An awuotho kodgi nyaka Algeria, Egypt nwadhi kodgi kendo nokonyo defense mar Gor Mahia. Iparo ni Momanyi bedo ni tugo kawuono against Gor Mahia, nyalo bedo ni en gi rieko moro no oseng'eyo strikers mag Gor kendo nyalo geng'o negi. Mano ok anyalo wacho ni en gima kamano nikech en ng'at achiel onyalo ng'eyo ndiyo, to par ni jotugo gieki kopogore ni gintiere pap oko kucho gin osiepe. Aya, king'iyo jatugo kaka Christopher Orochom nowuok e FC Leopards, osiepne achiel kuom osiepege en Peter Lwasa, maeri en ja Uganda, en bende en ja Uganda. Koro ma ja Uganda gi ja Uganda, achiel gocho ne Tusker, achiel gocho ne Gor Mahia. Ma temo nyiso ni kaluwore kod rieko kod chance, anyalo wacho ni thuolo ma samoro jatugo biro wuok godo to gi ma ang' kocho neno ema ang' gibiro dhi tiyo godo mondo gimany godo loch e tugo modiochieng' ma kawuono ni gi yore duto te. Okay. Wang'iya ne standings mag league sani. Gor Mahia oselo gonde 24 to oselo gi gonde 10. Mano tim mar Tusker giselo gonde 24 to oselo gi 14. Kaeto kidogi ng'iyo Gor Mahia giselo gonde 27 oselo gi 21. Statistics ming'iyo ni nyiso ni Gor Mahia osewe thuolo ne gonde mang'eny donje gondgi. Nyalo bedo ni problem nitie defense koso goalkeeper koso the entire team, nikech ing'e ni chopo kama koro ka point rom ting'iyo ni ing'iyo goal difference masani goal difference mar Gor Mahia ok ber ahinya. Iparo ni nyalo bedo ni nitie gima rach e defense kata midfield, ang'o ma nyalo bedo nitie marach? Mondo mi team obed ni oyie gonde mathoth donje gondegi, achiel obedo kuom jo back mag club. Kapok ichopo kuom jo back, gin jogo mago dier pap kaeri. Jogi ema nyaka ti matek mondo mi gine ni sama gigocho kod tim machielo cha to gitamogi e mpira, kasto gimiyo jotugo mambele kande thuolo mar yudo mpira ma ginyalo loyo godo. Mano gisetime maber. Kata kamano mano pod ok oromo nikech pod ok gitimo ageng'a malong'o ne jotugo machien mondo mi yud thuolo ma ginyalo geng'o godo jagol mondo mi kik loge. Ing'e ni tugo mar adhula kata in gi jagol maber machalo nade, to samoro defenders mano jotugo machien ma jobek ok omiye ageng'a malong'o, tibiro yudo ni pod iloye aloya. Okay, natemo penjo chieng' moro japuonj moro machon mar Gor Mahia ni to defenders magi ema ne nigi shida momiyo loyi koso ang'o mane timore, to gima nodwoka ni mondo mi opira chope defense kacha nitie koma nowaye, okalo jo midfield, okalo jo koro wacho ni gini en teamwork. Samoro midfielders ema otimo blanda momiyo opira odhi nyaka e dhogol mar Gor momiyo logi. Koro wacho ni kata ka gol oloyo ok wanyal umo goalkeeper nikech nitie joma onego geng' from midfield nyaka defense nyaka chop ne goalkeeper. Koro wacho ni gini ok onyal chao goalkeeper sasa molo goalkeeper. In gi pachi ineno nade? Mano ere e gima winjo ka temo wacho kaeri, nikech mondo mi ka jo midfield ok otiyo maber, tibiro yudo ni fuok dhi dong' ne jochien, mano jotugo machien kacha. Sama fuok odong' cha, tibiro yudo ni midfielders mar team machielo cha yudo thuolo mar muomo ka gibiro thong'o defenders mag team machielo ni. Ka gisemero gi go mpira ku to kosa mora motimore kacha ibiro yudo ni yot ahinya mondo milo jagol kata no ber machalo nade. To koro wang'iya ne kaka timbe ariyo gi osetuge tuke ariyo mokalo, inyalo yudo ni tuke ariyo mokalo gisedhi amodhi. Mokwongo ne gidhi amodhi gol 1-1, kaeto gichak gidhi amodhi 0-0. Nyo en gol 1-1 to referee nyo oketho gonde go duto te, to gin gonde manyolo duto e injury time ka dakika 90 oserumo. Bedo ni gisedhi amodhi diriyo moluwore, nyalo wacho gima nyalo timore kawuono koso opira en opira? Opira en opira, to kata opira en opira, timbe ariyo gieki gin timbe mosechare ahinya e lig mar piny Kenya. Tusker kinde duto ka gocho kod klab mar Gor Mahia en tugo mok yot kata matin. Par ni Tusker momayo Gor Mahia okombe mar lig manyo gintiere godo. Kopogore kod Gor magocho ga gi AFC Leopards ma bende gichare goda minya weche gweko mag adhula. Tusker en tim machielo. E historia gi duto te chakre kama Tusker niluongo ni Kenya Breweries. Koro manyiso ni tugo ma kawuono en tugo mar pimo paro mar ng'ato. Jo Kiswahili nyalo wacho ni ujanja wa mjanja.
itemo pimo ni ng'ache ni ujanja machalo nade to ito janja ni chalo nade mondo iloye e kang'e nyalo dhido thuolo mar loyo. Mae momine no ka koro coach Odiero Spa mar Gor Mahia bendo biro gi rieko mar loko system modhi pango godo jotugo ka gigocho odiochieng' ma adwaro ni mondo wakawane jaera mar Gor Mahia Jaro Soja en bendo nyiswa ne geno mare ma en godo e tugo ma kawuono ni, geno ma en godo e tugo ma kawuono ni eri, mondo wang'i ane ni to onyalo wacho nang'o. Mana matin nono wawinj ane ni to pache en nang'o e tugo ma kawuono ni eri. Adwaro ni mondo wayud achiel kuom johera ma Kogalo, Jaro Soja. Aya, adwaro ni mondo ayud ane johera mar Kogalo, Jaro Soja, mondo nyiswa ane ni to en gi geno mane gi tugo ma kawuono ni. Inyalo biro piny matin Jaro Soja. Anyalo miyi kom mondo ibedie, kik ihinyri ahinya. Aya, inyalo nyisowa ni to geno mari, inyalo nyisowa ni geno mari kawuono gi tugo ma kawuono ni en nang'o? Aya, kaw microphone no. Erokamano Jaka Black, agero nuwinja joka kwara moga jwang' nena. Wantie na rock, ng'ini game wagi Tusker mane wagoyo Thika. Sani ni back to back, ng'ini jomoko waro to unchwa gocho gi Tusker, kendo kawuono wagocho gi Tusker. Mane kaka caretaker committee no pange back to back matches. Ne wagocho kod gi Thika, to na lemo mokwongo ni Nyasaye wabiro ka Tusker loyo kethi, ka Gor loyo kwan, hayo manach no ketho marwa te. Koro kawuono wan kod geno ni wadhi loyo Tusker e lela ka piny neno e dala mana Roka. Koro kawuono mwadhi ng'e wuon thum gi jakuo thum. Wach mar ariyo, agombo kabisa ni mondo ji opong' pap. Wadwaro ni mondo bi fans mag Gor obi e pap. Gimotimore momiyo fans ok nyal biro e pap. Makata nowacho gi engineer Mike Musa, Gor Mahia patron number 3. Ng'ini Mike Gor Mahia patron number 3. Wan gik moko ariyo. Sani en kinde siasa. Jo siasa gi feri fans ka gidhi gi rallies. To mar ariyo ne wachako gimoro ni Arambe miyonjo ni branches pesa. Iro ka samoro watime ni branch machielo kamano mamano krach. Koro iro ka samoro kwa timo Arambe on Sunday. To ji ok bi opira ng'eny jowa interest margi nitie Arambe cha molo we will ni Arambe cha watimo no mar ni Gor Mahia mamano krach. But onego bed ni waketo interest mar Gor Mahia mokwongo dan Arambe nikech waka Arambe nikech Gor Mahia. Koro iro ka fans mag wang'eny gi pach chuny gi duto nitie Arambe cha winjo moyo bede Gor. To kanyalo penji gonde ariyo mane olo Thika kae to dogo kethi. Ni neno gonde gina, ne gin gonde makare koso nitie manok ni kare? Gondwa ne giwacho ni offside. To kagi se lowo bagi ketho, waloyo bagi ketho. To immediately Tusker bodhi olo. Tusker gima notimo ne gigwe guard jagol mar Gor. Nogwe bonindo piny. Seche ma chik wacho ni kaponi igweyo jagol kata kidhi loyo pira igwe kata lwet jagol. Onego bed ni referee chungo pira no, iwinjo. To obedo referee ketho wachno. Koro referee no realize ni already sasiemo diere pap ni Tusker loyo. To lineman emodho ging'iyo VAR margi ba giyudo ka ok en gol. Koro jomoko wacho ni fans ema noketho gol mar nomiyo referee pressure. Onge fans momiyo referee pressure. En lineman gi referee ema nodhi e VAR margi bong'iyo boyo ka ok en gol. To be ineno ka Gor Mahia pod nigi thuolo mar kawo lig nikech pod wadong' gi tuke madhi 9 kata 10. Gor Mahia pod nigi thuolo mar kawo lig. Kaka Mega Homeboys osekwalo ng'wech, Gor nyalo kawo lig. Dine walogo game wagi Tusker ma last time Thika ne udwa bedo namba 2. Omiyo nyakwara Ramogi wadhi nyime kendo gi twak gi Jaro Soja ma en achiel kuom johera mag tim mar Kogalo. Atemo penji ni bi neno ka Gor Mahia pod nigi thuolo mar kawo lig. Dine walogo golwa gi Tusker Thika e game mokalo dhi koro Gor namba 2. Omiyo wan kod geno ni Gor pod dhi kawo lig. Iwinjo koro onge gima osekethore, onge gima lich ahinya, to gima litna kabisa, gima litna father. Nyiego maka kaneno ka iwochwa masemeji pongo pap malich to gi namba 10. Koro jagor to ok bi e pap nang'o. Sani
jo amogo bulgo ji Kisumo winjo to Kisumo ido ka jo Kisumo sinde biro kata Nairobi molo jo Nairobi bire pap winjo ido ka saka kon kata mane Nairobi jo Kisumo gi biro pap ng'eny molo Nairobi wabiro pap opong pap jok madwa kawo jo madhige siasa wang'e siasa kach but watem ni oket gor mbele molo gimoro amora nikech siasa biro rumo gor biro dong kata ma Raila biro bedo president kose bedo president obiro bire gor neno gor winjo koro adwaro ni mondo jagor mondo biye pap karombgi mae morwa ma jaluo erokamano ahinya mano naloso gi jaro soja iluongo ni Kogalo 001 ma bende enie pap ka kendo bire pap kinde duto ka Gor Mahia gocho chunye duto kete Gor Mahia ode duto Gor Mahia okombe onget mattress Nyakoromogi wane paw tuke ma William Olentimama Stadium e boma ma Narok. Bang' thuolo machuok Kenya wabro kelo ni lendo machiel kachiel e Ramogi TV, Ramogi Radio gi Citizen Digital mago kende channels makelo ni lendo ni achiel kachiel. Omiyo kamoro amora ma intiere bed mana moikore ni mar kawuono nikech johera ma Gor Mahia duto te ok winji dholuo biro chuno ni lendo mar television wabro kelo ni gi dho Oswayo kaito lendo mar radio wabro kelo ni gi dholuo omi inyalo yiero kama ber kodi Oswayo kata inyalo yawo radio tiyaw TV tiketo dholuo kidwaro dholuo mana kamano omiyo bang' thuolo machuok ahinya wabro kelo ni lendo go bondo akia ni kaponi inyalo ng'iye kwan mar johera mag adhula modonje pap kawuono ang'o minyalo wacho gitin sana Nyakoromogi jong mana kaka wacho ni opira ni chakre saa 9 e wang'e alap ma Olentimama Stadium studio kae Nyakoromogi jong wanyisi ni opira ni biro ni achiel kachiel nikech kampuni mara iluongo ni shabiki.com ama mami thuolo mar keto omenda ma in godo mabalang' minyalo keto kidokiro ne club no mar Kogalo nigi odds mar 3 draw nigi god mar 2.6 ka bende club no mar Tusker nigi odd mar 2.5 koka dhi marach tombwa nadwa ni mondo nikech jipenyo mang'eny sana ni to shabiki ere kaka dwa keto an gi 1,000 kana yudo tiena mano wuod kunya beach owacho ni ne en gi 1,000 kana yudo tiena to dwa ni mondo keti koro dwa ni mondo inyiswa ni to kidwa keto shabiki titimo nang'o yot mokalo kidonj game mar Gor Mahia versus Tusker nitie shabiki.com idonje shabiki.com kacha www.shabiki.com idonjo kacha ti registration idonjo kanyo yot mokalo kitodonje website kanyo ndie kama ndika ne kanyo ni register ti register mayot ti ko search kanyo search games ndika ne Kenya ti do games mang'eny mopangi mag Kenya kanyo wan kanyo gi Gor Mahia versus Tusker mane game momi kipaumbele go shabiki.com kanyo Gor Mahia nigi odd mar 3.0 koro kiketo kata wach wuod kunya nigi pesa di 1,000 budwa keto ne Gor ket ne Gor kanyo to bang' game kurumo yudo ni congratulations kanyo chap 3,000 yodonjo kanyo ai mamit mana tari to games be pod ng'eny kata mana Gor Mahia versus Tusker aneno ka kata EPL bende nitiere EPL boduogo weekend nitie EPL matches mang'eny mikino to kiketo pesa kanyo mopogore gi pesa midhi yudo bang' game korumo shabiki.com weekend ni te wachiwo simu mara tipo ni kigutuo gi 100 kadhi mbele idonje draw man nikech wan gi simu 2 mwachiwo pile ka pile e weekend ni Easter mangima Nyakoromogi gine mit manade VOJ manoja investment manatari ngene jok ma invest VOJ ketega VOJ anange mani Ken Muga jatend Ken Muga kani ngene sano dhi nyaka Narok nikech odwa no bet koneno game Ken Muga Dr. Ken Muga VOJ benda Nelka be koka gini mago jo piny akut Vitalis Uchieng wood game asemolo kan neno malera ahinya achiel kachiel wood katwenga erokamano Godfrey Awuonda Tusker 2 Gor Mahia 0 Chiluba woda wendo lera dua Ramogi TV kelonwa opira achiel kachiel Steven Oduor owacho neno maler ka en dala mar Kisii aneno ka ng'ato neno wa Uganda ka en Uganda Nicholas Otieno Jowi owacho ni watching from Uganda gini Karodhi International ya Omoro Vincent mtetezi wa wakulima
wacho ni oneno maler ka en dala mar Kisumo, wacho ni okwa ha maber ne Gor Mahia gonde ariyo kuom achiel. To madoni mondo ng'i ane ni lineup mar Tusker chalo nade. Tusker goalkeeper margi kaka pile en Patrick Matasi, Sakari Daniel, kanyalo koyo director marwa Bob Wafula, Singo Wafula ketno lineup mar Tusker FC. Kanya kwa Mogajwang goalkeeper Patrick Matasi, Sakari defense ginigi Sakari Kipiegon, Mumanyi Charles manen jatugo machon mar club mar Gor Mahia, bende kacha wanigi Kipiegon, Oruchum bende ni kacha right back, diere geni kod Apollo Rogers, Stewart kajaloyo margi en Luvanda Ibrahim gi Siwa. Tom Akini nano lineup nadi? Kinyo lineup ni ng'eny gi are from FC Leopards. Matasi, Kipiegon, Oruchum, Dennis Sakari. Ng'eny gi, these are experienced players. Matasi, my jagol mar Kenya 1 as at now, the number 1 keeper. Kinyo Kipiegon osetugo ne FC Leopards and notugo maber kabisa. Mumanyi gore motiege. Oruchum be from FC Leopards, Thika United, osegocho maber. Koro defense gini is a very good lineup. Yudo ka gigolo jotugo moko machon ka gigolo oko. Koro gikelo a new team. Pani Matano nigi chance ne mar nigi vision mar kelo jotugo manyien, keto jotugo manyien yeka. Kidi kod gimbele Siwa gi Ibrahim, give them a good run for our money. So kinyo lineup magiketo, it's a bit strange lineup magiketo nikech during the week nyocha gigo friendly moro gi Ulinzi yao pap ma Ulinzi Langata Barracks. Apa ni gires jotugo gimoko madongo mondo gimiwa lineup. Koro ma is a very good chance mar Gor Mahia mar yoro team ni. Koro pesa apa ni kinya keto ni Gor Mahia kae. 3 point odd mar 3 point no. Ananya kweni dibedo gi good returns. Coach Matano, Robert Matano, I think this is the most successful Kenyan coach. Nikech mae coach kende mose win league gitimbi adek. Mose win league gi Tusker, mose win league gi Ulinzi, mose win league gi Sofapaka. The only league Sofapaka no win. Matano was coach, Bob Ogola was his assistant. Kagin Sofapaka. Kuro Matano is very experienced. Kendo engage wang moro from last week's game. Kuro my game Matano gombo ni mondo win molo games. Hapa ni loyo game ni bro bedu maduong ne molo kata loyo league uon. Producer mara pautu kilungo ni Jalango wacho ni Tichler onena wachiel kachiel ka en Mugwanga center dala maro Yugi sero kamano Jalango Jalans mwenyewe sani ngeni koth chwe kwa hapa dhi golo kodhi koth chwe Yugi Jalanzo mwenyewe dhi golo kodhi kong'io club no Tusker tuke abich magisetugo mokalo giseloyo tuke ariyo gise draw tuke adek. Ineno ka tugo makawuono ni onyalo Tusker nyalo wuok draw koso ineno ka lineup ochiek. Tusker nyocha chako season ni no chako marach. No chako kilo mang'eny draw. Lakini gise temo chungo yiedhgi ni gise temo kabisa. Masani koro gise biro malo. Nikech onge adier ma jong'eyo sana ntie chiedho nade league madhi mbele sani. Koro teams okia ni wago league wagocho mar adieri koso wago friendly matches koso wagocho nang'o. Emomiyo kata koloyi iloyo onge nikech jibo ng'eyo ni onge relegation moro malich modhi bedo relegated. Kata kiwin wadhi onge Champions League moro malich midhiye. Koro emomiyo do Tusker nigi hali ya sintofahamu ni odhi mbele Gor be chunjo Gor be ng'eyo kata wawin wadhi kanye kata wabed relegated kanye emomiyo chunji ojok kabisa nikech onge adieri malich ma ji ong'eyo onge ahinya. To mana kaka naseko ni mpira makawuono ni en mpira ma Matano gombo loyo kabisa nikech ich wang' manyocha yudo game gi Gor manyocha kadho cha ne jomoko ng'eyo en ni Tusker no loyo mpira e dakika mogik to ka giloyo to referee oyie
mosiemo diere to bang' dakika matin VAR mar referee e akili ne kanyo oloko pache mowacho ni mano ok gol koro nowang'o ei Matano kabisa kata king'iyo press conference manochiwo bang' game ne en gi ich wang' moro ma typically Matano koro game mabiro ni berne ni pichegi obiro back to back koro mpira migo kawuono ni Matano gombo no winie malich maduong' molo kata winning league apani ma mpira ma Matano dwa kete jogine duto mondo win. Ka wang'iyo chung' mar KPL nyakoro mga juang Kakamega Homeboys pod nie thuolo mokwongo. Tusker makoro gocho gi club mar Kogalo gentie thuolo mar ariyo ka gin gi points 43 ka gisetugo tuke 25. Kogalo ni thuolo mar 4 ka gisetugo tuke 24 to gin kod points 42. King'iyo kind Tusker gi Gor Mahia en point achiel. Iparo ni league mar Kenya ni piny moloyo nikech king'iyo club mar Kogalo gi jotugo ma gin go sani ni inyalo wacho ni kane en league moro matek to Kogalo ne no nego bed namba 10 gi wiye to Kogalo gi midhiero ma gin gogo mag chulo jotugo pesa onge kena ng'oma timre kocha wuok jotugo kinyanyio pod gin e thuolo mar 4. Iparo ni standard mar league ma Kenya ni piny kabisa ni piny to kata mana season ni kende the last 3 seasons en aibu sana ni Gor osebedo ni win league king'iyo gi midhiero ma wan go onge mar pesa mar chulo jotugo administration be seche moko tendwa be ok osebedo maber kabisa jotugo wanyiewo jotugo wuok jotugo tero ir FIFA wabedo fined midhiero mang'eny king'iyo midhiero kane league ma serious ahinya kane league ma humbe ni malo nego bed ni iorowa kabisa king'iyo league masani gi midhiero mwan go ok wanya sign jotugo en ng'ama otwe lwete toke igocho to twe lwete toki to pod wan namba 4 nyiso ni teams ok serious e league wani timbe mande serious maonge minyalo wacho ni onge midhiero mag pesa kaka timbe mag kembe yudo kaka Tusker genegi Ulinzi genegi onego bed ni timbe mabedo serious ma win league day in day out moko nego bed ni gin serious yudo ni Gor gi FC genigi wago ligo ma piny koni nikech pesa cha okwanya chop to the truth of the matter ni sani pod wan namba 4 pod wa compete pod injo ka jaka Black penjo jaro soja ni pod wanyalo win league thuolo pod nitie nyiso ni ji ok serious e league ka nyakoro mogo juang kaka no asingo no to tuke ng'eny tuke odhuro shabiki.com kaka investors madongo ng'eny nitiere jok moko ma gin gigolo pesa to ng'ato bet kore ne milioni ne investor to jok moko mag jolwedo indiko ji kore iketa gida ng'ato ong'io odds kaka odds chalo kaka anene shabiki.com ka nyakora mga juang inyalo bedo gi pesa to analyzing game stock tami koro ki in gi pesa kata in ga alufu ni mara reyo timanyo ji adek koro ken muga en investor kose no timo analysis ken muga koro ja analysis investor en VOJ pesa netin koro VOJ pesa ni malo to kia game koro en mane ako tigi ken muga tich nyaka pogi kata king'iyo nyako no jang shabiki.com kawuono English Premier League tuke maga pinje maga Ingereza Manchester United rakore kod Norwich kochopo sa 11 Manchester nigi odd mar 1.28 Isolinti thuolo gi mag winning ng'eny draw en 6.0 ka Norwich en odd mar 10.0 nyakora moga jong mano kiketo 500 omera mane ami example moro 2011 chak mar 2011 season Gor gocho gi Moroni United to oket ne Moroni odd mar 17 Moroni dhi ogowa Nyayo Stadium ka bawa chiel nono ng'ato noketo ne Moroni koro pare ni donjo kanyo odd mar Norwich shabiki.com wacho ni pesa nadi 10 idhi kawa wacho ni ikufe yende iketo ne Norwich basto Norwich Maguire dhi otimo gik motimo ka mana kono investors gitengi kaka gitiyo gi jolwetgi
Southampton rakore kod Arsenal ka Watford bende tugo kod Brentford. Tuke mag FA Cup bende nitiere okwe wuoko. Manchester City dhi rakore kod club no mar Liverpool. Bende ni kacha nyakura mkajwang. Bundesliga, Liga A, Serie A, yani gigi ngeny. Nyakura mkajwang kithi nyaka pinje mag Belgium, Bahrain, Austria, Colombia. Kwanza Colombia Ken Muganyisa kanenegi pesa sana. Time mag Bulgaria, Colombia, Cyprus, awijoga ni over ngenga. Over mar 2.5. Donjeshabiki.com. Donjeshabiki.com nyakora mugojwa ngenya keto over 2.5. Kawarito pira mara kogalo chak record. Aneno ka Ball Boys, ilungo ni Ball Boys so donje pap. Adwani modemi wa prediction mari mara game makawuono mar Kogalo to kod Tusker. Kane pokaneno lineups to nang'eyo ni Tusker dhi win mpirani. Madak keto pesa na 2.5 mar Tusker cha. To bang' neno lineup gi team analysis gi winjo jaka Black Bay gi winji be japicha kakitemo wache gi matin man bang'eyo pesa na dhi keto kuom Gor Mahia. Kase neno lineup no kaka se neno lineup no kaka nitie pesa na keto kuom Gor Mahia odd mar 3.0 cha anyalo keto ne Gor Mahia kanyo silinga moro 300. Yes. Nyakora mugojong mano pach tombwana en gi korka koro neno ni Gor Mahia nyalo yudo loch. Nyakwaro suri token wacho ni an gi pacha kada donje shabiki kanyata nyalo keto gino draw koro en mani omenda makawuna onge go bata jatugo mar shabiki Chiluwa woda wendo wacho ni Ramogi TV elera duwa korito opira mabiro ni achiel kachiel Ramogi TV. Charles Luanga Ogato wacho ni antie Nyamira kenda otio tich malere tich sapi sana. Lawina Utieno wacho ni I hope Gor Mahia will play their best to win. Mano pache nyakora mugajwa ngeni opira to enaga mana loch draw kata igoi. Koro wabro neno ni to Kogalo chalo nade Joffrey Makawonda okoni Tusker dego Kogalo gonde ariyo kuom achiel. George Henry wacho ni tuned in from Ukwala mosnajo Ukwala duto. Odero Victor bende wacho kachono neno wayo makare okoeno Kogalo hawe maber. Bende na neno Ronald Ngala mane na jagoro machon mar club mar Kogalo okono wani tich maler tich makelo poch gi pak ne Ramogi duto to kod jo nagi wani no achiel kachiel ka antiere Sofaset branch Ronald Ngala dwani koro donje pap nikech koro Jokogalo dwari yakoro mugojwang Tom inigi yes litna sana ni ji kaka Ronald Ngala sani koro ni Sofaset branch. Ronald Ngala en ng'amo osebedo ni dhi mpiche Gor duto mang'eny. To koro ka Ronald Ngala donje Sofaset branch nyiso ni gimoro nitie. Maybe iye mokai. Ronald Ngala ng'eyo kata iye kae manade. Be jokarachwanyo igi okai nyaka kiwacha no. Gimodho pi bala karachwanyo. Ronald Ngala mang'eyo kata iye kae manade mpich Gor oko leone. To mano nyiso ni johera mag Kogalo chunygi odwa joka ahinya. Nitie gimoro matimore Gor kae manyaka wanon tune kabisa. Mondo waduog johera wa e pap. Mondo waduog nikech sani kaka piny luogi modongo en mana Gor Kogalo ni kende ya. Mag Gor ni kwa weyo tho to be waruma. Mag Gor ni nyaka wachier kendo nyaka kaka jaro wacho ni ji oduoge papcha nyaka wanon gini matut. Nyaka noni matut. Omoro Vincent wacho ni Ramogi TV to remove Gor Mahia versus Tusker match today. Akeni mano wachwade direct. Nyakora adwa ni mona achaka aparni lineup mar club mar Kogalo kaka Kogalo dhi tugo goalkeeper kata jagol wantie kod Gad Matthews, Jobak gin Joshua, Njire Godfrey to Philemon ka jodiere wan kacha gi Wendo Austin to gi Alpha. Strikers one called Loasa Sando to ge Blackberry. Adoni modami bende ni to bench chalo nade nikech ngeni tugo maber nyaka bede gi first team maber to bende nyaka bede kod bench bende maber. Otieno Caleb reserve goalkeeper, Ochieng Victor, Ochoga Paul,
Omondi Boniface Ochola bende ni kanyo Onyango Samuel mabende ni kod record maber ahinya e weche mag loyo Ochieng Benson kod Jules Uli Muengu mano lineup mar Kogalo ka wadhi lineup mar Tusker nyakoro Mogajwang Matasi Patrick Sakari Daniel bende wan kod Kipigon Isaac Mumanyi Charles Aruchum Christopher Otieno Apollo Omondi Stewart Omar Rogers Ibrahim Joshua Siwa Shafan kod Luvanda Lawrence nyakona Mogajong ma opira mabiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV bende wan kod Citizen Digital ka in kod wifi kacha inyalo keto nyakona Mogajong bende obiro Facebook page wa marwa mar Ramogi wadoteri achiel kachiel nyaka e alap ma Narok kama oneno ka jotugo donjo pub kacha kotelne kod captains margi captain Matasi kacha bende kod captain Marco Gallo Filmon tugo machakore sa 9 e wange tok dakika ariyo kende to opira no chakre in kod thuolo mar nyiswani to inano opira ni dhi chalo nade ka wachope half time kama wabro mi bende thuolo mar gon wakata simu nyiswani to first half ineno nade to second half dhi chalo nade nyakoro Mogajwang mae opira mukelni achiel kachiel kod kambi mar shabiki.com in kod thuolo mar keto ne Kogalo keto ne Tusker kata keto draw kata oken mana tugo madhi nyime mawanyiso ni tuke